Machiegni wachako kod kaunti ma Siaya kama wayudo ni jakunyumula moro ma jagni 24 owito ngimane okinyi ma kawuono tok bugo mar kar kunyumula sienyore kendo ike e gweng' ma Uradi Masumbi sublocation ka chung' od bura malego Usonga. Jakunyumula no mabindo yanga nyinge kaka Steve Rabuogi ne rik ntiere tije mapile mar kunyumula kachiel ko jowetene mamoko adek kinde mane masira no timore kar saa 9 mar okinyi. Kalure kod jalup ruoth ma alwora no James Nyanga jokunyumula go ne ochako kunyumula kanyo otieno manyoro e tok chik. Koloso gi nyakalondo ni Nyanga oyango ni bugono ne osienyore kendo iko Rabuogi. Jowetene adego ne otony maonge hinyruok moro amora kendo bang'e yudo ringre Rabuogi kapok ne obila ochopo kanyo. Obila mabende wuok e tesend obila ma Kogelo ne ochopo kanyo kendo tero ringre Rabuogi e kar kano ringre jomotho ma Siaya County Hospital mochari ka irito mondo mi otimne bero. Nyanga okwayo jokunyumula e gwenge ma kono mondo mi kik donje bugo mag kuonde kunyumula otieno.